Dhako wadwa. Antiere. Eh, mae chilo mae odumbi te. Oduma ni olil, oduma ni asekano. Ing'e ni en oduma machon. Eh, kaka neno. Mae oduma michamo kose Ok mi en masani. Oh, idwa rege kose idwa miyo gwen. Adwa nalose mondo ami gwen. Oduma mimiyo gwen to tinde ni kure nyathiwa. Weh, dhako wadwa ikale shida. Oduma mimiyo gwen onge owada. Mae adaro adara ga ma adhi rege. Oh. Eh, adwa mana dhi rege ka a. En oduma machon. E kaka chal bende. Emomiyo koro ineno ka thuth omake kama lich kama. Ochalo oduma machon. An kendo arega no notama. Wan to magi ema wachamo nyathiwa. Un ung'e ni ujo pesa. Uyudo pesa mung'iewo go ofuku. Ah, so Wan ka wasepuro ma wakano kama. Tema wagolo to wadhi warego. To kawuono ile mag okinyi manade ni? Ah, biro manyo odi modugo cha. Apenjo niya, tilal manade ni? An ang'eyo Sateja be, ang'o machando chunyi ma koro ipenja penjo madongo? Ong'e ni tinde kata dala ok ibede. Ah, Isiko go mana ni an awuok, an awuok. ang' ing'e ng'ama dichuo to tho ga oko kodichiel. Ah, odogu. Manyo pesa tek. Ang'e ang'eya ni manyo pesa to tek, lakini koro ni kata ka manyo pesa tek, koro ok inyal kata create time mar Ing'e rwako samoro kode. an kuminena ga abedo ga nyaka watchman gotieno. Koro kineno kata ka kadhi oko manyo pesa, en amanya amanya pesa. Ng'e pesa inya manyo pesa bilokre tich moro matek. Ah, odogo. Anyisi jaber, tho mang'eny, chuo mang'eny neno matek oko ka. Lakini Koro tinde- seche mineno ka wuok oko ka ba nindo oko, in kende mana kone biro teri nam chumbi, koso ok in in? E nam chumbi, mano to nigolo kanye e odogo. Ing'e wiyi. Imiyo kata koro pacha dhi wil ni nakwanyo ga kite. Mano Kwany, to kwany, kwany. ni- Magi to tindo ahinya, magi. Adong' magi dong' wadhi mana keto mana e mbele ot kacha cha. Dong' ineno Yeah. kata nitiere ga chuodho chuodho. Mang'eny, lakini koro magi to tindo ok dhi konyo. Koro onego wamany madongo. Adong' koro dong' in ma idhi mana konyo manyo. A nyaka to. Mach ing'e na heri marach. Ai, kata an be aheri, ing'e ni kanene ga to adundo nago mana ni bu. Akia ka entie. Ang'o mosetimore gokinyi sani? Ah, onge gima rach mosetimre. Eh. Eh, no manya ndalo moro kanyo to nonyisa namany ne tich. To ndalo no tich ne pok oyudre. Koro Wach tich to kawuono. osechando nyathina ni. Adwa ga nagol wi chandruok Wach tich to muntie osechando ni. nyathina ni ma kadang' iyud ne wach tich. To mano dang' apak mana jawar. Chandruok nyaka wuoge. Ah, nitie tich moro ma onyisa ni nitie kawuono to asemanye e sim to ok oyudre. Emomiyo abiro e dalani kae mondo amanye. Oh. Kawuono to be pok anene. Ok ang'e kata pod en ka ode kono kata osewuok ok ang'eyo. Ah, inyalo temo luongonago mondo ane kinyalo yude. Oh, watem ane luonge. Odugo. Ento be entiere ka ode ka. Odugo. Ah, maonge ng'ama yieno Ok yawa. awinje kata ka ji chapni kata jaode ne kawuono pok aneno. Ok ang'e ni gimondo wuok. Oh. Odugo. Jogi kaparie ni nitie ka. Eh, to koro abro timra kode nadi? Dikoro aseneno ka gichapni e dhoodgi kanyo to Eh. pok aneno gi kawuono. Mano to kar ikonyo wuon nyathini ni Ento nadi? koro ang' nwatim nang'o? Nikech simbe nosimo. Simu en go to simu no chande. Ya, ok utiye kata matek. Igoye to ok odonji. Ok odonj. Kok Ema odonj iwacho ga ni jonyuol tiuru matek iywe kata stima e dala. Ing'e ni koro weche gi dhako Mago biro nyaka Nyasaye biro koni. kelo. Erawa ni nwachako chon ndalo cha. Masani ka ng'ato biro ni dwa ginene fuoke ni dwa ketho. Ah, anyago ngum. Kanyo to nyalo mana golo koko. Koro ema aseduogo niya. Kik ine ni awuok oko ni adhi manyo ang'o? Pesa. Seche mineno ka amanyo pesa no, mon ok entie pacha. Iwinjo? Anudi didi? Mon onge pacha ka. En in. Ah, koro aneno gik motimo ka onge. Koro weche mang'eny kik chand pachi. Odogo in sure gi gimiwacho. Ai, kwa nitie nyako moro moloyi. Kuom nyiri te masebedogo nitie moloyi. Ah. Eh, we wuoyo mang'eny, we wuoyo Onge. mang'eny. Kendo onge moloyi. Ah, ah, we wuoyo mang'eny, wakwany mana kite. Bas, bas. Hero poto. Hera nyoka. Amos owada. Iyudo ka kitegi to tindo ahinya. Mago Hey. Nyasaye biro kelo. Nyasaye kelo, lakini- Eh, kaka Nyasaye osekelini. Stima go biro mana biro. Nyathina kiyudo ne tich to ok obo mana ywana stima. Eh, oteko owada somo En mbele. mana mos mos. En mana mos mos. Dong koro ineno unu keto nyithindo e ngima matek, ne dusomo Ok matek. waketogi, Ne ok dikelo waketogi. stima nyaka idala Ji kae. ok oromore. Eh, ji dhako to ok wadwa, Ji ok oromore. oromore. Odi Eh? kae be naneno kitemo. Atemo, atemo. Nyocha isego nyaka Wuon gi plasta. ng'e ni ne japuonj. Wuon gi ne japuonj. Watemo. Mae japuonj monindo e klas, Watemo. lakini ang'e ni bro konya. Temo to akonya. temo. Kata onindo e klas lakini otemo. Otemo, ogoye Eh, kata kata koni oduogo ok ine smith. ko donge ineno kata oduogo temo puonjo. Otemo, Eh, en otemo. mana ni ndi. wach tich ema tinde onge. Lakini temo to watemo kaka jonyuol. Eh, miwacho ga ni kokisomo ahinya bende kionge pesa ahinya be kik inyuol ahinya. Aa nyathiwa. Nyuol to bende en mana mar Nyasaye owada. To ng'e ni nitie joma ywago nyithindo to bok ne nyithindo gi wang'gi. Mago joma onge pesa wadhi owada mondo kik yud ka pong'o lor. Inyalo nindo kech miywag gi nyinga no. Ah, dak anind kech. Aya, kobiro to nyise namanye. Abiro nyise mama. Eh, Abiro otim nyise. otim matek nyithinda kik chandre. Erokamano, Aya, erokamano. rom gi kwe owada. Eh, mon masani gi to be ema tiyo atich. Hey, Amosi. Ah, be inyalo bedo ni na ng'ane ne osiepni cha? Odugu. Ah, Ah, ok anene. to iluonga nade? Tung madhe ya. Madhe. Madhe achal ni meru. To kin bas Eh? minwa. Eh, ok adagi ambas min mamau. Lakini ok achal ni meru. Kuma antie ni gweng' kae ji dena ni pami pami eh? Nyako ma kowuotho to ji gombo, ibed jaduong', ibed ng'ama tin, lake nagi kuma inenaga, lake nagi. Agi. Chamo nyaka nyoyo mapok ochiek. Eh? Rarwa ring'o. Mago moro manodugi owada. Eh, moro odugu nikech imanya wach. Imanya wach kuma ne nigani. An asekosani, asekosoni ang'o Pok madhe? ikosona. Eh. Ineno odugu. Odugu pok aneno. Aa korgi kokocha to onyisa ni oonge. To mano samoro kara koro en mana kamoro yweyo. Odugu an pok aneno odugu. Ah, ah, yweyo ni to bende ok badha. Konya gi namba ne kin go. Madhini bere ber in gi nembni ge te. An an magi namba ne achiel mabe ang'e ni kami isagoye mang'eny ok inya yude go. Ma koro ionge namba ne Aonge, madikonyago. aonge gimoro. Kata kuma budhoga bende ikia. Akia. Nikech gima manyo ne very urgent. Ikia kuma diyude? Ok ok ang'eyo. To kar wakonyore nade? Ok in ma koro idonda to apenjra ni kara idonda ni ang'o. Adondi nikech an iluonga ni madhe. Ma, madhe isewinjo e gweng' kae kiluonga ni madhe. Antie, antie. Iluongo kanyo? Eh, aloso ga odumba gi adonda dhi aregi gi to gitimo pos moko ma yiego. Oyo ng'ato wuok kucha mano mano ng'ano biro manyo ji. Ah, mama wuoyo e dhoot kane? Ah. Mano Pamela. Odwa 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 ka. Openja ka odugu nitie omanyo odugu. Oh, Eh, omanyo odugu. ang'o to kaka kendo. Mana wach mar tich achiel cha. Eh, Eh, wach mar tich ma Pamela osebedo ga kawacho ni odwa noyud ne odugu tich. Pamela nogo ni. Mm. Asewinjo no komi vijende sana tich. Maka Mano onyalo dong dobedo gi paro maber ndi. nyere. Ma kendo en ema bokra aboka. Tich chando nyithindo e gweng' ka ineno kata kaka nyathiwa ni be tich chando ka. Ya. Eh? Kendo ineno en ema bokra won oting'o tiendene madongo Obiro dongo. nyaka ka oyuda oyuda ka piedho oduma e dhoda ka. Eh. Eh. Mano mama maber. Kendo adwa nyiso dugu ni mondo omak mama no maber kabisa. Mondo omiye tich. Dang' ber. Dang' ber wuon odugu. Kendo Dang' ber. kendo kosemi odugu tich. Odugu eka nyalo yudo nyathi ma nyako kama pod ber matin. Nyaseme. Ma ka dang' oyudo tich. Dong. Dong' dang' orit go dhakono maber. Kendo koseyudo tich kamano, mano mino ni onge wach mar Nyasaye mabiro tedo e jikon ka. Onge. Yes. Eh, Koro- odugu oseyudo tich to koro watero atena Nyaseme. Eh. Otero ateda e ode kucho. Odhi Eh, nyithindo ma sani gi weche gi ng'eny. Koro odugu Nyasaye didonjo e chuny mamano ma yud ne odugu tich. Nyaseme wateno atena mwalo ka. Ing'ani iromo bedo mama wa yawa. Aromo bedo aromo bedo ang'o? Iromo bedo minwa ma kata ka An aluongi ni abed gi madhe, nyathi aluongi modhier madhe ka ni- in. Isemiyo nyathina yote ka chal ka in. Nyathi maonge mbele kata chien. Nene kaka itar e Madhe, gweng' kae ndigo. Ok en achaya yawa. Ok en achaya, ji nyisre mana adier e gweng' kae. Koro nikech inenri ni in gi pesa emomiyo ti ichaya kama. Pesa na to kik badhi. Nikech mer nwan go e klas. Nitie kuma nadino ite kipuonjo. Nitie kuma nadhine kata kajuoga ni kik omew. Eh? Tekona, somona, emomiya ber man go ni. Mati wang' go iya ka kaendi go. An naonge kodi wach madhe, an nawuotho awuotha e yo mamuol Makata asira ma ikelo ni akia ni koro An igolo aonge kure. asira, in mineno asira no kuoma kaendigo. An Kendo asira dugo ma kendi mimanyo. wacho no kane. Ka en odugu mimanyo to we kata karado kode tabong'ise ni imanye. Eh, nikech rado to nyaka ing'e, ang'e ni nyaka irad kode. An wadhi ko koni adhi ane kinyalo manyna odugu. Nikech gima amanyo neno kaka anyisi very important. Ang'e ni mano Onya bende bedo ang'ono? mano kik chuni nikech kata very important no okalo okalo bath wang'i. Onge gima Donge iwinjo. awinjo awinjo iwacho ni important Eh, awinje. mer kosomo ti bende kisomo karu konyore nadi gweng' kae. Dong mana awinjo, mana awinjo. Aya kara wanere oriti. Ah, kara madhi. Aya, next time nyis Nyasaye otuoni e bor omed e bor e obuongo. Ibor to obuongo ni chiek ma. In koro dong'e ni ifunda funda tisone oko ni yani dhi regi bende. Diregi, Eh. diregi. Isone kata Dhi manyalo tich iritedi. eh. Eh? Isone kata gomuogo kanyo to gine dhi regi bende. To koro tich yo. To koro Eh? eh, to kisekelone tikelone kata omena moro matin. Tamiye. Itene go otungu matin. Teduru kanyo uchiem. Tedi bende chiemo tie. Eh, ma teduru- malo. Teduru Eh, uchiem. To bende kama samoro gimoro kan eh ah. Dongo dugi dhi ga tich. Nyasaye odonje e chuny. Kelie baba. gimoro ka. Nyasaye odonje e Eh? chuny mamani. Oyud ne nyathiwa ni tich. Mano timo Mano dang' wagone Nyasaye erokamano maduong'. kendo oduogo Maduong'. oduogo ang'e ing'e ne en kijana maber. Oduogo komaka maka tich ne mak Kamano. to otiyo maber. Mako onyalo mimi yani tich. Mano obedo koko. Awinjo kowuoyo koda maber. Oh. Owuoyo koda maber. Oh. Obiro yudo ne nyathini tich. Obedo tich. Obiro yudo Kendo ne nyathini ing'e tich. en To be ok oduogo kende. Onyisa ni odwa nomany ne nyithindo mane gweng' ka tich. en tich. Ing'e ni mama pame pame nogo ni osemakre gi sirikal. Omakre gi joma tek te. Joma tek te. Mako koro kosemiyo oduogo tich kata ka en tich moro matin tu. To kiny kiny to noduogo ero koro dhi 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 kata Nairobi. Eh? Nyasaye Oduogo- timo ang'o dong'? Eh? To kiny kiny to oduogo Nyasaye timo ang'o dong'? Dong kane go mtoka. Nyasaye timo ang'o dong'? Eh? Nyasaye kamano kaka Nyasaye biro ga. Dong. Kamano. Kama. Mm? Koro adwa wuoyo gi kijana. Wuo kode. Kendo adwa kete piny. Anyise ni oduogo. Kiwinjo awinja ni Pamela luongi kama. Ng'wech. Tise puto puto ng'wech. Ng'wech, ng'wech. Piti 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 piti. Kama maber. Kendo mi mama no luor makende. Donge? Omi mama no luor makende. Mama no- mama- Mama cha Nyasaye odonjo e chunye. Ing'e ni mama no asekata akia en ema awinjo nyithinde nuoko. Eh, nyithinde ni ka oko. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go! My dog, G Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely gonna hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa, nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Ote mar kwe kod ratiro medore e kinde ma ikwano ndalo motelo ne rapar odiochieng' ng'anyo mar Gen Z ma higa mokalo. Hawa viongozi ndio wanaenda wanaonga maaskari, wanatuma wakuje watutishie, wanatupiga marisasi kwa nchi yetu. Luoro medore e gwenge ma Transmara kaluwore kod wach lowo ma jopiny koni ng'ato dwa yako. Watimo gima iluongo ni targeted arrest. Wang'iyo ni ng'ane echa tiyo gi piwa to wadhi ire to wagoye fine maduong'. Fine migoyo ji ka maximum en 100,000. Kambi pi ma Migori Miwasco ochako apedha mar tieko timbe mag tudo pi e tok chik. Ei, osiep chunya. Ei. Ei, koth mochweni kawuono. Anyise ni kind machiegni koda. Idoka ga nyako. Yawa. Yawa, iduoka ga nyako ndio. Osiep chunya pok anyisi. An kata pok nonyuola. Awanyisi. Gima nyoro chwanya. Anang'o kendo. Nyoro biro nyaki dala uko kocha. Mama unyoro miya wach. Mama unyoro miya wach. Ma dano to wach ang'o? Wek luonge ni dayo. Ing'e ni mano mother in law na. Pami. Yawa odu. Winjie. Pare ni mama uwacho ni ati owinjo weche gweng' ma akia nochopo kuma akia oyudo kondi akia ni baba uwacho noyudo kondika kia ang'o. Onyisa weche mang'eny lakini nyoro osiko penja ni gima miya biro ga manyi koru kocha. Ni koni ya? Kwani afuo. Somba ni. Riek namba di. Hera kuomi. Tiber namba di. Hey! Ni koni ya? Itimo nadi achiel? Achiel iber. Tiriek namba di. Achiel kik itime ariyo kama. Nyora bage. Iwacho nang'o? Ok anyise ni dong' amanyo ni tich. Lakini dong' amiyi tich. Pami. Odu. Ineno tich mimiya Tich mahero. Hey! Dong' aler namba di. Mama. Yaure. Nyathi Nyawanda. Ichiewo nade mama? Achiewo maber mama. To jaduong' dhi nade? Jaduong' ochiewo maber. En dong' ng'e nomondo ga chiewo osemondo e puodho mwalo kucho. Ai to tang'e kaka. An ma pod adong' kariwra kaka keto nyoyo e kendo. Adwa ni ka ang' wasedhi e puodho to koro ang' waduogo mana godhiambo. Kanyo to iwacho adier. To un uchiewo nade mwalo kanyo mama? Mama an dong' achiewo kenda. Ichiewo kendi nade? An dong' nyoro nanindo kenda. Nikech ang'o? Ang'o mane otimore? Odugo nodhi kanye? Odugo dong' nyoro nowuok kar moro saa aboro. To sama ne anene korwako dhok cha, nochako wuok. An nyoro nonyisa ni owuok to ok oduogo. An ang'e nade kuma odhiye. Pok arite gotieno mangima nok anene. Kik ayudie kata kirango kamo. Dhako cha dwa ni mondo ikete aketa kanyo, obed abeda ka mfano. Macha ng'amna we wachne chon. Waitieka, inyosa. Inyosa. Ne, kuma dho chunye gweche. Kuma inyalo lware mayot. En mana pa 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 mi pa. Tabende ka duoke ilawra tabe. Osiepa ang' ni cham ang'o kawuono yawa? An kikelo na mana juice moro moling' thi matoke luya ng'eny. Yawa, juice idwa madho lilo? Gi pesa te man go. Kimedo gi hera kanyo koro juice no tieka. Yawa. Tiek nago gi hera. Ok adwa ni kata iyi odong'ie nono. Dong' ino ka tinde iyi biro. Ilosa ma. Juice na macha oketa ga poth. Aloth. Mago e juice ma korgi kocha. Gik moko ma kata ok dakel del. Ok med kata remo. Chakre wayud record no kipugno eh? Ne. Ipugno wa. Ila ne. Kila ng'ato e gweng'ni ma Yawa, imadho juice gang'o? Kik ipar wachie, imadho gang'o? Kelna kek. Kek. Ing'e kek mahero. Idwaro mane? Asewuotho mamanyo kek e kor gweng' ka. Ok, lakini nitie moro mana Google gi sim mane inyiewo cha. Black Forest. Black Forest yawa. Wanyisie. Inie Black Forest machuja. Ah, ah. Ai sawa, adhi keloni. Ringi. Eh, waret adhi. Ah, lakini kendo wei tek na. Adhi adhi an iyuda mana ka. Ei. Idhi yuda ka lokra gimoro nono kendo hera mopoto mapok ineno. Yawa. Lal idhi kel juice. Wakeri ni Kapok ikelo tichwada blessing mahera kendo. To be nigochone kata? Eh mama, nyoro agochone agochone akia ni dipar. Ok omak simu to simu bende ok donji. Kata gotieno kanyo natemo go simu simu ok donji akia kata gima time. Eh, to kata nyoro gotieno ba pa ne awinjo ka jaduong' chal ka gima wacho ni gochone to simbe ok donji. Ah. Tano dang' bed nodhi kanye koro? Kata an akia mama nikech asebedo gi wasiwasi kata nindo no kendo ok anindo maber pare. Mama to koro wach matek mitimo nade yar ng'ato yawa. Mm? La, to in kineno ni iparo ni onyalo bedo ni odhi kanye? Ok ang'eyo nodhi kanye. Ok ang'eyo kuma nyalo be. Koso ben jondhicho matinde ndhiyo nyithindgi jigi ondhiyo na nyathi yawa. Ah, ah, ok nyalre, ok nyalre. To mama moro to nyomanye nyoro ka a mama miluongo ni Pamela. Eh. Mama mane ni nogona wach nonyisa ni ati nomanyo ne odugu tich. Ehe. Mama no yo mane omanyo go odugu cha ne ok awinjo ka kata ka nowachona ni en wach tich. To in bende koro inyisa sani ni odugu no ok onindo e ot. To tich mane ma ng'ato dhi gotieno? Sani pok oduogo e ot. Tich mane ma ng'ato dhi Kata ka ne gotieno? en tich nogono nodhi monindi mo, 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 ma nyaka sani pok oduogo kinyi sani. Eh, mama an akia ma kata an omako dhoga. Ento koro mano to koro ti wan ng'e nang'o? Ai, an akia mama. Nikech kata wuon gi nie puodho kuto ok ong'e ni nok onindo dala ka. Okia? Ok ong'eyo. Ah, in koro ema ipanga koro tich maber. Eh, donge. Alright, alright, okay. Alright. Eh. Eh. Okay, wabiro wuoyo. Odugu chuora witi en osiep Pamela Mbasmin. Mano ng'ane mondiko gini? Eh? Odugu madongo odu, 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 oduga. Odugu chu awiti. Pamela. Donge Pamela mane nobiro e dala ka chande ma Pamela, donge mani Pamela? Pamela ng'ama idonge mobiro e dala kacha cha. To biro manyo. Wapenji. Ologi! Odugu! Wach mangima. Odugu ngima. Ai! Odugu. Tibor mosino to yakwere sani gokinyi. Yaye odugu, odugu liech mamuko. Ai paka matin. Muko kamoro amora. Yakwere koni. Bana ya mama mwalo kuyo ahro ku ariera arieya bwana. Eh, Ang'e wachni. Ang'e ni Dong ni menyo. chieng' mago yaye odugu. Mago mage ma koro ichako godo go baya. Eh? Mago weche na ing'e ang'eya kaka chal ga. Eh. Koro Imra. amba ya mwalo ku bwana. By then arado gi fadheni. Eh nong'isa kaka wach mwanda ketho cham bwana, ketho cham e puodho. Odugu bwana inene nang'o bwana? Gino ok wanyal chiko cham ni bwana owe ketho gik moko kama bwana. Weche jaduong' no kik chandi. An ang'e ga. Mwandene ng'eny koni. Kwan gir achiel kende machandi. Pimna wach moro bwana. Odugu in ng'a tije tega bwana in. Ah, ing'eya. Lakini lakini anyway bana itiya kure sani mwalo ku bwana odugu bwana. Amanyo Gokinyi sani ya kure mwalo koni. tijena tijena tijena. Tije manade dong tich wamanyo ga kodi odugu bwana. Koro chako nade kawuono mimanyo ma tich kendi In ba. ing'e sama amanyo ga tich. Ah, odugu miya maka Pamela maneno ka irwako nyaka opatone Opato ndisi bwana idonjo opato opato romi. Ne, Eh? ne, ne. Tielo buromgo bwana Ne, Odugu. Ne, ne. Neno Pamela. Eh. Pamela manyo na tich. Yae, to Bwana Dugu magi pat pat ma jaoda. to Dugu dong yambe ing'e ni an jobless bwana mambe tijna amanya amanya Koro kik bwana. ichwo wach kumikiae. To kata ka en wach tich to akambo kilosna kata tich bwana amba bede ng'ato bwana Neno Odugu tijni, bwana. tijni kobedo maber. Eh. To abro abro soli, iwinjo? Abro Odugu. gwele matin. Odugu Odugu ma ok miriambo migoya ni. An ng'am an ng'ama ong'ere. Pamela ng'ama ong'ere gi Ah, thuonde. inti ing'a tije tek in ang'eyi. Ing'a liech. Ing'a liech. Paka kendo. Mano liech mamuko. Koro wanyisi, Pamela kosoloso tich maber. Mamino ni odugu ni oseng'ere mani bende wach matek manade. Anyway, magi bende ne en timbena. Koro mihicha obukre okawo kata timbena. To mani wach moseng'ere nyaka e dala ka yawa. Eh? Ma koro ng'ato bukre, bunu ndiko. Eh. Kama koro indike piny ni, mani donge gima duong'. But koro, the best thing en wuoyo gi mihiani. Mani advantage. Mani nyaka koro wuo gi mihiani koro. Mondo koro ong'e ga ni gima odwa timo ni en gima ber. To koro kama koro jodala bende osenge kang'e wach ni. Bado ng'ado wach maduong' kabisa. Wach maduong'. Ei, to mani koro mano nyaka wuo kod kijana. To kata kamano abende gi timbe gi nan ko lakini mare ni kendo zidi yawa. Ei, mani koro nyaka panda kanyo mondo kik nene. Ne to koro bukra abuka no. Chako lando. Boketo tich kaka dwarre. Bwana abro pangi, abro keti e mstari ya mbele. Yiego. Kiswahili wachang'o? Mstari ya mbele. Mstari ya mbele. Mano Odugu. Mano Odugu an. bing'e ni onge ng'a pingi e gweng' ka. Ah, wach mang'ongo. Ah, gweng' ka onge ng'a pingi. Bwana an ng'ama kosetimo tijene, kila ng'ato ong'eyo. Eh. Ema ni mbaka ni moro ema wachre e gweng' ka bana. Bwana asekweri ni mbaka miwinjogo, Eh. mago kalakala. Yaye Odugu. Mago timo ang'o? Okalakala, kik chan. To ni kadha kadha. Suda suda. Ah, Odugu. Ah, liech. Eh, to koro bedo nang'o koro? An ariera matin, achop ka fadhe kono, Oh. adhena madamba cha. Eh. Ang'eni Ambe awe ma chai onge odno, adhi chopo e odno kocha ni. Oh. Ambe kara wachopo ane mwalo koni. Ada dhi e duka moro ka amanye kata mandas moro abang'ie bana. Dong' inti ing'e ang'e Inang'e awuo gi kech bwana. irakech, irakech, idenyo sate. Bana Odugu bana ma ok Ok wasoli ni dhi e oda yanya mondo imadh chai. To koro Odugu in ichako mana kendo koro yanya mana Ah, marach wasoli, kech bwana. wasoli, wasoli e ode madh chai. Ituona adhi amadh chai. Chai mopoto. Mar masiwa. Chai mopoto. Iwacho adier. Bwana ne ka dhogi otaro. Kwadwa madh chai e oda koni. Koro Odugu bwana koro chai no lokre ayany kendo ya Odugu ya. Chai achaya ni be. Koro dhoga kendo tar ya Odugu. Ah, to dok en gima nenre. Bana Odugu. An kata koro chai no ok adwa. Koro winji. mano kwachi wang'isi ibiro denyo gimoro. kendo. Wang'isi. Bana ae weche dhakono bwana. Ibo rochori emomiyi thirno bwana e kor gweng' ka bwana. Ae weche dhakono, dhakono mano dhako maduong' ni bwana. Eh? Kini joma sandre gi, joma sandre gi. Ok en Usandre to uongo tich tudwa nokonyu. Bwana aya. Mama emomiyi thirno ka akweri adier to ok iwinji. Eh, kibor Ne, ne, dhi kucho chopo. Bolingo, kiroba itoke. Yodire toke yawa. Kiroba itoke. Bolingo, kiroba itoke. Ya. Kiroba itoke. An ka baba. Kambundgi okawa kawa no ng'ato osebukore ndalo to koluogi maber. Adwaro ni kabudi go luok maler. To mtaro ni adwaro pigno kal gode maber mondo koro ka pigno go kona to donji ndalo kanyo. Iwinjo? Mano abro timo. To nyoro ni kune midwari idwari idwari to ionge ni. Pamela Pamela odwari kanyo ok oyudi. Pamela? Eh, kija Pamela odwari kae. Eh? Inini dala kadieri. Nwach nyoro lunch ok aneni. Otieno ka koro ji chamo sapa ok aneni. Osira wende kochiewo kadhi rango dhok ok aneni. Ila sani ema rume kodi. Inindo kadieri. Baba, gima timre, nyoro Nyoro nadhi ka Pamela. Nokona ni nitie tich modak miya. Of course. Emomiyo nadhi ire. Aya momiyo abende apenjo ni Pamela ni osebiro to ire. Ing'eno wach ma mari gi Pamela ni I am aware of it. Iwinjo? Wach mane kendo baba? Ah, no, abende asekalo yo miluwogano. Eh. Yo miluwogano ineno mon moko madongo dongo gi maluwo vijende vijende matindo gi. I know. Eh. Koro mano strategy maber. Ok awach ni itimo marach. You are on track. In track maber ma koro kanye mamaki maber. In tiji en nyodho to gikelo. Inyodho to ikelo. Iwinjo? Mani koro ikawo ne advantage. Eh. Kara baba ing'e gigi. Omera, asepitia life ni omera. I know, hey, owadwa, I know this life. Eh? Baba. I know this life. Lela kendo nyithindo manyago mpira ka nyiero kae mano okeyo gigi takia ni guogi. Oh, to mama penji niya. Ing'e ni pok anene ka gi nanga machiek ma kata mokadho kata chongi kae to matin. Nyathini in to in be mimiyaga nyiero yawa. Ah, mama ato to napenja penja yawa. Eh, Igoni pok ineno kaka arwako law machiek. Aneno kaka karwako nanga mabor kama. Law machiek dine irwak kure? Eh. Ka ng'ama oyieni. Nurwako mana mboka. Wan ndalo mane wapon irwako amboka. Eh. Ing'e amboka? Law misoyo e dendi te. To twang'e maduong' to bor. Wan mage mane warwako. Weri maru matinde inyuolo nyathi to osechak rwakne long to osechak rwakne kisnyasa to osetuchne ite. Wan mago dine tim kure? Mano ema wang'iyo godo. Wan kata wiwa ne wasuko niluongo ni nyathund guok ka wi pod tindo tindo. Ing'e nyathund guok? Matuta. To kosedongo matin to koro isuko arieya. Moro be ne nitiere ni tuta kamatana. Mano koro isuko malich ma webe kuma tinde usuko magi iluongo nang'o? Iluongo mekgi nang'o? Magi werigo ma kata ka nyisi to ok ibi ng'eyo. Wan mago ne wakia nyathi nyawanda, wan mago ne wakia. Tapenji. To wuodwa cha be nyocha onyise ni chieng' cha nyocha nonindo kanye? Mama dong anyisi wuodi no nopanga e ot. An opango nyiso mana ni noninde interview. Interview mane? Koro in koro tiji in kara tich bende komiyi titimo tich maber. Iwinjo? Komiyi tich miyi tich, komiyi tich tikaw tich. Lakini bende what irango maber kabisa nu iyude gimoro matin. To kiyudo to ibende igolo na baba nyaka ket mbele. Ng'ama osiepna ma kumiwachono ada tiyo matek ma kapelo Pamela biro kuoma. Yes. Love kuoma. Koro pesa kuoma. Pamela kobiro dwari ka you should always be available. Ok abi koso kata ndalo achiel. To ko go ni simu no ni kijana en kanye to an ga ka. Kendo abiro dhi ng'wech Iseringo kuno. Kata we awera gi gigi adek. Mondo ikaw advantage mondo go jogi, well, let me tell you. Ineno jogi nyaka ing'e tiyo kodgi maber. To ng'at ma kik ing'e wachni to minuni. Mama uni kik ing'e. Ok obi ng'eyo, ok obi ng'eyo. Ing'e ni mama ni is very nagging. Mano ang'eyo To kod ng'ane? Nyari cha. Jaoda tiwacho adiera kik ong'e. Kik ong'e wachni da. Mago biro kelo wach tungni ma kik ing'e da. Koro mano is mana between me and you. Kendo aketi mbele ka babana. Pesa te kuomi in ema ipogo. Mama nigi nyara ok gibi ng'eyo. Kata ndalo achiel. Kendo ne ka ging'eyo to ginyalo thago wiyi pok Mano baba ok wach. An ema kendo mama ni ang'eyo. Ang'eyo. Iwinjo? Kik to da. Ok gibi ng'eyo. Kik ing'e wachno da. Koro in ema king'eyo to madam to aonge gimoro matin ka ni ikonya no madam to simo ni bende rumo credit moro kata kata go ni simo onge. Otimo na kamano mang'eny. En oro 1000 en oro kod 50 moko mag matindo tindo. Ah, oro ga mang'eny kata 1000 tin. Bas. Aya mamba penjo ni interview mane ma ji tinde ninde. Onyisi ni noninde interview. An tinde ok adwa weche mang'eny owada. Interview cha te e kuond ma gidhiye sama gidhi manyo tich. Gik midhi ma gitere otese gi ne. Mamba penjora To interview ininde. Donge mama nikech amba ahero kwe, an tinde ahero kwe. Koro nonindo kotimo interview, koso interview norumo modeke konindo. To koso ninde interview ni nochakre nang'o? To mama nang'eyo. Nyathina chichgo. Ichich kode? Kata amba asechako chich kode matin. Nyathino nitiere wach moro ma ok dhi kode gi kare gi wachne mar tichni. Lakini ing'e ni Pamela ema luonge tich. Kata mana Pamela nogono. Mama na achichgo. Ah. Wach tichni Ah. en tich moriw gariyo. Eh, mama, Ok iwacho awuondi. ang'o? Wan wa joma dongo waneno gik moko chon. Ah, mama. Wach tichni achich kode. Ang'o ng'isa ni oninde interview. owada. Interview ininde. Eh, mama, ema ambe ambe ema Nyathi jawanda interview ininde. Eh, owada. Interview ininde nasega winjo interview mininde. Eh, an weche go nasewera godo. Wach nitie kanyo. Wach nitie kanyo to koro in ket mana kwe. Aya. Eh, adwa nono wachno mang'e tiend wachno maber. Maber kabisa. Aya. Donj e jikon kanyo gamna kibrita wang' go yugi. Eh. Wach nyathi ne en joka koro kendo chicha manade, eh? Ne kidieny mar ariyo, sa ang'wen otieno. Kik idhi mabor.